Jotije mag pewe ndeke pacho ka ochiwo milome mandala 7 ne bad migao mar Kenya Airports Authority kaluwore gi oboke mar winjruok ma sirkal donjo gi kambi mar Andani Holdings. Kaka jafom marwa Ifi Nyakedilerono andiko no chwalo nyaka e apisi mar KIA e kinde mane gibago wuoth mamuol kawuono. Okinyi ma kawuono e alap ndeke mar JKIA, jotich obago wuoth mamuol nyaka e apis mar tend pewe mag ndeke Kenya Airports Authority mar chwalo dwachgi tok twak manok odhi kare. Kotelnegi gi jagoro maduong' mar Kau matayo chenro mag jotije apeini ndeke e pachoka Moses Ndiema. Gichiwo andika mar ndalo 7 ne piny owacho kod tend Kenya Airports Authority mar timo lokruok kendo chopo dwachgi. We have served them with a formal notice. One of the key demands is that we are not willing to surrender JKIA to Andani. And if Andani are anywhere where they can hear what I'm saying and what these workers are saying, is that they will never step foot on JKIA. Dwarogi otingo kaka wito oko oboke mar winjruok kind Kenya Airports Authority kod kambi mar Andani kagiwacho ni ponono ni oket oboke ni e tim. Jotich madirom 20,000 biro wito tijegi. Wafwenyo ni deal mar kind Andani to gi jotendwa dwani mondo Andani okaw papa. To Andani to waneno ni kubiro ka to wan kaka jotich wadhi hinyore nikech chalore gi gik ma Andani nowacho ni kubiro to gima odhi kuongo timo ne odhi kuongo duoko jotich piny, kwan jotich piny. Mar ariyo joma nyalo dong' idhi duoko osachi gi piny. Koro gi kama osegikone ok wang'eyo joma midhi duoke idhi tergi kanye. To joma dong' ma idhi duoko osachi gi piny idhi duok nang'o. Ginyiso luoro ni winjruok gi kambi mar Andani biro miyo osuru medore e alwora mar pewe mag ndege kaachiel gi keto ngima bedo matek. One of the things that Andani is proposing is to take over the entire ground handling operations. It means that even for someone, a Kenyan who is operating a stall, who is operating a small kiosk at JKIA, they're bound to lose that opportunity once Andani takes over JKIA. E kindego, jotije gi Ramoni ok gibi gi winjruok mora mora ma hinyo ngimagi kendo ponono ni piny owacho kod tend Kenya Airports Authority okochopo dwachgi kuom ndalo 7 ma gichiwo. Gibiro ng'anyo kendo chungo chenro e alap mag ndeke duto pachoka. You don't do that for us in the next 7 days. We are marshalling everyone from aviation, everybody, and not just JKIA. We will close down all airports in Kenya. Magi duto timore tok jal moro chopo e doho mar chungo chenro mar keto JKIA e lwet kambi mar Andani e yor Kodesa. Jotije mag apeini mag ndeke e bade ma JKIA ochiwo andika mar ndalo 7 ne tend riwruok mar Kenya Airports Authority. Mano motelo ne ng'anyo margi ponono ni dwachgi ok owinji. Ifi Nyakedi, Ramogi TV, JKIA, Nairobi.